Agoyo ne Yesu Kristo ma Ruodh warruok erokamano kod okinyi. Nyasaye mar nyalo maratego nosetimo ng'wono, ochako okeloya nyadichiel e Lolwe TV ka mondo wachak wagoy kodi mbaka kuom wach ma Jehova ochako orago. Nyasaye no osebedo jaadiera kendo aseneno Nyasaye no kod wang'a nyaka ne wawere kodi Jumapil mokalo nyaka kawuono ni ruodhno jang'wono kendo jaadiera kendo winjore miyo duong' pile. Kata sani in kod gimomiyo inyalo miyo Jehova duong' kod okinyi kendo iwacho ni en Ebeneza, tiende ni en emowinjore to bathe to onge jal machielo mowinjore. Okinyi ni Jehova ochako ora kod wach moro machuok bang'e mondo walamie Nyasaye kwasegoyo mbaka. Ka in kod thuolo tinyalo bedo piny mondo wawinjre kuom wach ma Jehova orago toke to walamie kodi Nyasaye maduong' mar polo Jehova mar warruok. Kawuono asomo buk achiel kende e buk mar ywagruok. Ywagruok en adek, matindo tindo en achiel. Adhi somo matindo tindo no nyaka apar. Bang'e ibiro yiena mondo awach weche moko matin ma Kristo kata ma Roho Maler oketo e chunya to oketo walam kodi Nyasaye. Yiena gokinyi ni mondo asom wach mondikie Muma e ywagruok mar Jeremaya adek matindo tindo achiel nyaka apar. Muma wacho, an e ng'ato ma ludhe thago ka mirima omake. Osetelona mi omiya awuotho e yo motimo mudho, to ler onge. Ndalo ka ndalo omon koda, pile ka pile. Osemiyo ringrena gi denda obedo ka ng'at moti, oseturo chokena. Oseluwo gik moko, oseluwo gik moko kuoma, oseluwo gik moko kuoma mi olwora gi weche maricho machando chunya. Osemiya adak kuonde molil kaka jogo manotho chon. Osekelona, oseketona chiel koni gi koni mondo kik awuog oko. Oseketo yorena ma, oseketo nyororo mapek kuoma. Ee, aywak kaluongo nyinge mondo okonya to odagi winjo ywakna. Osegeng'ona, osegeng'o yorena gi kite mopa. Nomiyo awuotho e yo mogondore. Kare apar wacho, obet koda ka ondiek mobuto, ka sibuor manie kar pondone. Kul wi mondo walam Nyasaye. Wuoro maler, Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok, asemiyo duong' Jehova ma ja-Galili kod okinyi. Ruodh Muma, Nyasach warruok ni timo ng'wono, nyadichiel Kristo ikelo yaka kod okinyi mondo alerie kuom wach Jehova michak ioroyago. Wuoro maler ka an ka abiro nikech in. Yie mondo iti koda nikech oganda misemiyo ng'wono mondo obed piny mondo owinja. Aa malo Kristo mondo itim ne ng'ato ka ng'ato dwaro mar chunye. Iwinj kwayowa, winj ywakwa, ywe pi wang'wa, itim gik madongo ma piny ok nyal ma in kendi minyalo timo. Ia malo Kristo ka nyingi man gi teko kod nyalo yudo duong' e nyingi maler, e nying Yesu Kristo nego Ruodhwa. Amen. Agoyo ne Nyasaye maduong' mar nyalo mar polo erokamano, Jehova ma Ruodh Israel mosetimo ng'wono kelo ya e TV ka kod okinyi nyadichiel kendo. Mana kaka pile e sa machal kama, Jehova jaoraga mondo alosie kodi kuom wach mondikie Muma. To ema Jehova ochako timo thuolono mana kaka pile mondo mi walerie kuom weche moko kata wagoy kodi mbaka kuom weche moko ma Jehova noseorago toke to ang' walam kodi Nyasaye to ang' wane tije madongo ma Kristo ma janyalo ma Ruodh warruok biro timo. Okinyi ni wach ma somo ne madwa nalosie ma wach manotimore ka Jeremaya ywak kuom gik matimore ne kata gik moluoro ngimane. To Jeremaya ne nitie gik mane timore e ngimane mano kata nobedo jatich Nyasaye to eka nochopo kindene mag ywak kendo noywak ahinya ka nitie weche manoluore manomake mateka manomake mafwanda mano onge kod mor kata kata ok nonyal yudo nafas mar nyiero. To ang' oywak matek ahinya koneno gik moluoro ode, koneno gik moluoro ngimane, kata gik machando chunye, kata gik machando ngimane. To Jeremaya oywak e buk mar Jeremaya 3 kama wasomo chako matindo tindo, 3 matindo tindo 1 nyaka 10. To ayudo ka Jeremaya ma jatich Nyasaye ywak kanyo ni an e ng'at mathagore ma ludhe chwowo, an e ng'at mathagore ma ludhe chwowo kendo ma onge kod mor, ma mirima lele mopong'o chunye. Jeremaya oparo kuom gik matimorene to wacho ni adiera an ng'at mathagore ma ludhe chwowo pile ka pile, kendo an ng'at mathagore ma ludhe chwowo ka jal machwa kod ludhe en kod mirima mathoth, kendo oseketo ya mondo awuothie mudho kama otimo mudho, kama ler onge. Jeremaya ywak malit nikech gik matimorene ok gik manyo paro ni nyalo timorene kaka jatich Nyasaye, kendo gik matimore ode kata gik matimore e ngimane ochopo Jeremaya ywak mowacho ni yaye, an e ng'at, an e ng'ato ma ludhe othag thago, kendo ludhe osemaka gi jal mani kod koda kod mirima, kendo jalno osetelona mondo mi awuoth kuonde motimo mudho ma onge kod ler kata matin. Jehova ka nitie polo to neno kaka Jeremaya ywak. Jeremaya gima thago chunye en gik matimore ne, gik ma nyoko par ne nyalo timore ne ngimane. Apako Nyasaye maduong' mar warruok mar nyalo. Nitie gima ng'eny kata kod okinyi sani, mano thagruok kata ludhe machuo ng'ato. Luth nyalo chuoyi ma kata ibed bishop, kata ibed jayalo, kata ibed pastor, kata ibed jawer maber ma kodendo to ji nyalo gore piny kata ji nyalo dong' ka nie lamo ka pi wang'i go kalakala. To Jeremaya ma jatich Nyasaye oneno ka koro ludhe ochwoya sasa mo chune mondo ogol dwonde koywak ne Nyasaye. Owacho ni ludhe, an e ng'at ma ludhe osechwowo, kendo ludhe osechwoya koni kod koni, ka gini omako jalo kod mirima, jal machwa kod ludhe, jalo ni kod mirima mathoth, kendo chwa kod ludhe koseamua moketo ya e yo motimo mudho kama onge kata ler, mok anyal neno mbela kata gima timore ok anyal neno malong'o. Okinyi kawuono sani kwaloso to wan kod ji mang'eny mosechwo kod ludhe. Iyudo ka ludhe mag tuoche chwoye, ludhe mag dhier chwoye, weche miango bende chwoye kod koni. Mano kodewore kata in jayalo, kata in bishop, kata in pastor, ludhe nyalo chwoyi mipo kipenjo ni tadiera an e jatich Nyasaye to ang'o miyo gigi timorena? An e jatich Nyasaye to ang'o miyo magi duto te Jehova oyie mondo oluora kata mondo gigi otimrena? Jeremaya ma jatich Jehova oywak kod chunye ma iye, owacho ni yaye, an ema gigi oseana malo, kendo jali chwoya kod ludhe, oseketa mondo awuothie kama otunde motimo mudho, kama onge kod ler. Odhiambo sani kata okinyi sani wan gi ji mang'eny ma ludhe chwowo, ma kata ka en jatich Nyasaye to ludhe chwoye adiera, kendo kama betie to winjo ka chunye lit, chunye lit kabisa, kendo penjore niya, to gigi nochwoya nyaka karang'o? Ere kuma nayudie resruok? Kata en jalo mane manobi mondo okonya? Okinyi kawuono abiro resi, abiro chomo kuom jal manyalo reso ngimani, abiro chomi kuom jal manyalo resi kuom lodhe machwoyi matek mosetami kadho. Jeremaya oywak ahinya, oneno ka gik moko timorene, gik moko onego timrene kaka jatich Nyasaye, oneno ka gik moko luore, gik moko onego luore kaka jatich Nyasaye, momiyo ochopo Jeremaya ywak, owacho ni yaye, an e jal ma ludhe chwowo, kendo ludhe gi chwoya kod jal mirima osedonjo kuome, kendo jal ma mirima osedonjo kuome ni ochwoya gi ludhe koketa kama kuonde motimo mudho, kama an Jeremaya ok anyal neno kata ler. Duong' odog ne Yesu ma Ruodh nyalo. Okinyi sani kaloso kodi kod okinyi to wan gi ji mang'eny ma ludhe chwowo. Kodhi e dala to ludhe chwoye, kodhi kama odakie to ludhe chwoye, onge kod kwe, onge kod mor, nikech kodokore koni to gin nitie ludhe machwoye. Wan gi ludhe machalo chwo ji mopogore opogore, wan kod ludhe mag tuo manyalo chwowo ng'ato mipo ka luth mar tuo chwoyi, ma en luth manyo chwoyi modonjo kod iye, ma en gima isewuotho go osiptal mondo mi iyud chango to tamore, nikech en luth manyo chwoyi kod jal man kod mirima, nochwoyi ka en kod mirima mondo otiek ngimani. To apako Nyasaye maduong' mar nyalo mar Israel, Jehova moseora ka mondo mi ng'ato oyud resruok kod okinyi. Wan kod ludhe manyalo chwo ng'ato ma en mar tuo, wan gi ludhe manyalo chwo ng'ato mar ndulume, miyud ka ng'ato jal manyo somo, jal manyo somo modhi odhi nyaka university, ndulume ogoyo piny mochako lae lo. Mano luth manyalo chwo ng'ato. Wan kod luth manyalo chwo ng'ato mar dhier mar dala ma en e dalagi, en ema ludh dhier ochwowe. Apako Nyasaye maduong' mar warruok. En ema ludh mar dhier ochwowe ma en e ode, en e ng'at modhier maonge kod gimoro maber ma ng'ato nyalo gombo. Ludh mar dhier kochwo ng'ato to inyalo yudo ka nyaka jok moko onego yanyi, jok moko onego nyachayi nyalo chayi. Kendo nafwenyo ni jachien mar luth mar dhier ema rachie moloyo, nikech ka dhier odonjo e ngima ng'ato kata dhier ogo dak e ode ng'ato, to jalni kata nyo obed ng'at mosomo kata nyo obed ng'at monego mi luor, jalni ok nyal mi luor. Timi luor nade to ionge kod gima ber ma ng'ato nyalo neno? Ludh dhier nyalo chwo ng'ato ma ng'ato nyalo bedo ka ywak kaka Jeremia noywak mopenjre ni adiera to an ema ludhe mag dhier nochwoya e paro mama kata e od wuora kata e koth babana, an ema luth mar dhier nochwoya, kendo luth mar dhier nochwoya modonjo kode iye modagi ni ok wuogi e oda, odagi ni ok wuogi e ngimana, odagi ni ok wuogi e kenyna. Jehova nitie, Nyasaye maduong' makelo TV ka, jalno nyalo Nyasaye makelo TV ka ang' nogony ng'ato e jela kata luth. Jehova nyalo golo luth oko mosechweyi mar dhier mama. Wan gi ji mang'eny ma kata kwaloso nitie ludhe mosechwo jomoko mar koso winjruok kod anyuola. En ema luth ochwoyi ma ng'ata ng'ata monene ok dware, ng'ata ng'ata monene ok winjre kode, to kata gima otimo malong'o bende onge. Mano luth manyalo chwo ng'ato, manyalo mono ng'ato chiemo kata nyalo mono ng'ato bedo kod mor. Jeremaya owacho niya, an ema ludhe chwoya koni kod koni, kendo an jal ma onge kod mor, nikech jal ma chwoya kod ludhe en kod mirima. Iwinjo, jal ma chwoyi kod ludhe oonge kod mor, kendo ok ochwoyi gi ludhe mondo ibed kod mor kata ibed kod ilo kata ibed kinyiero. Ok inyal bedo kod mor e seche ma ng'ato chwoyi kod ludhe. Wan kod ludhe mosechwogo ji nyaka e kuondegi mag tich, ma nyochopo mogowo ni oriembe e tich ma kata gima otimo onge, nikech luth ma nyochwoyo. Apako Nyasaye maduong' mar warruok. Wan kod jomoko ma ludhe mag tuoche nyogoyo ma ka nyochwoye kod ludhno to nyaka sani en ng'at monindo e otanda mar midekre ma ok onyal kata wuotho, ok onyal chiemo. Jehova nitie kod okinyi sani mabiro timo ng'wono. Wan gi ji ma ludhe osechwowo, ma en luth ma kosechwo ng'ato mano kata idhi kuom ajuoke mabeyo mag dala, kata idhi kuom ajuoke mabeyo mag Kenya, kata idho ndege idhi India mondo golni luth, to ok onyal wuok nikech en luth mochwo kod jasigu. To jal manyalo golo ludhno, jal ma kele TV ka biro lero ni toke mondo ng'at ma ang' nowinja, ng'at ma ang' norwak yie. Jo wan gi jal mabiro golo luth mosechwoyi. Wan gi ji mang'eny ma ludh osechwo, wan gi mine ma ludh osechwo, wan gi nyiri ma bende ludh osechwo, ma kata kotemo mondo odhi okendi to luth mochwoye en luth mowuotho awuotha kuom ji. Owuotho kuom dichuogi ni kokende ka to wuok ka, kendo kokende kamachielo to wuok kanyo, kokende kamachielo. Mano luth mosechwo ng'ato ma nyako koketal to gino chomo kodi, ibiro iki e tok dala kamigogo molewo. To wan kod chwo bende ma gin bende ludho chwogi ma onge dhako monyalo dakogo. Duong' odog ne Yesu ma Ruodh nyalo. Wan gi ji mang'eny ma kata okinyi sani giywak ahinya nikech lutho mochwogi inyo chunygi, omiyo ketogi e mudho, giwuotho e mudho, ok ginyalo neno ler. Ang' dine ler nade to in jal mokwamo, jal momoko, jal manie siko mar dala ma ludhe mag dhier omako machuoyi pile kendo ionge kod mor. Duong' odog ne Yesu ma Ruodh owarwa. Muma ndiko e buk kama wasomo ni osetelona mi omiyo awuotho e yo motimo mudho, to onge kod ler. Apako Nyasaye mar nyalo. Wan gi ji mang'eny ma jachien nyalo keti mondo iwuoth awuotha e mudho, to jal ma wuotho e mudho jal ok nyal neno ler. Ing'e ni ng'at ma wuotho e mudho ok onyal neno gig ler, ok onyal neno gik moko ma kaka jok moko neno, nikech jachien ni kosechwowi kod tuoche, osetwoyi kod dhier, to oketo kama otimo mudho. Jeremaya owacho ni yaye, jali osechwoya kod ludhe mosetelona moketa kama otimo mudho, kama onge ler. Ng'ato nyalo ywak kang'eyo dhako ni in kama ludhe mosechwoyi, ere kama oketie kod okinyi sani, odhiambo kod okinyi sani wabiro luongo jal mabiro reso ng'ato, jal ma ludhe osechwowo, jal ma onge kod nyinge maber, jal ma ji osejaro, jal ma ji osechayo, jal mosedong' e dala, jal ma onge kod nyinge malong'o, ma kata ka ji loso to ok nyal luonge, ma kata ka ji timo paro moro miketie mesa ni ng'ato ng'ato gol pache to ok nyal luonge nikech ludhe osechwowe mogole kata e kind anyuola, kata ka ji obedo piny e bura mar anyuola ok nyal luonge nikech luth mochwoye ok oyie mondo luonge e bura. bura. Iluonge e bura nade to luth mochwoye en ludh dhier mar siko mar dala. En e ng'at ma mifwadhi omako ode maonge gima ber manyalo wuok e ode ma kata gweno mipidho ni ok onyal pidho e dala nikech jochiende mag dhier mag mifwadhi omake mafwanda. Duong' odog ne Yesu ma Ruodh anyalo. Jeremaya oywak ni yaye ane ma ludh osechwoya dhako ere luth mochwoyi kod okinyi sani nikech akelo jal ma nyalo golo luth mochwo ng'ato. Ere luth mochwoyi dichwo, ere luth mochwoyi dana, iwinjo kwara, ere luth mochwoyi nikech kawuono ni Jehova nitie jal manyalo golo luth mochwo ng'ato. Jeremaya oywak ni yaye anie ma luth osechwoya kendo onge gima ber maseneno. Jehova nitie kod okinyi sani. Jeremaya wacho niya, jalni osetelona moketo ya kama otimo mudho mondo awuothie kama onge kata kod ler. Jehova nitie jal manyalo golo yie mudho. Iwinjo kama idakieno, kama ibetieno, Jehova ni kod nyalo kod teko mar goli kama idakieno, kama inie achaye ma ji ochayie. Iwinjo kata ji jari kata ji nyieri, Jehova nitie. Iwinjo ji osechayi kod warruok, Jehova nitie nyalo manyalo ani malo kod teko. Ji osechayi ni kata idhi lemo to gineno. Wan gi Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok, jal manyalo timo ni ng'wono kata okinyi sani. Ok odewore gima jachien osetimo, ok odewore ludhe mosechweyigo. Wan kod jok moko ma nyochwo kod ludhe ma dhako kod dichwo nyopogore nikech luth ma jasigu nyochwo kod mirima kendo nyodonjo kod iye bang'e to ji nyoketo bura ma gi gima nyowachi ni en ni nyaka jogo opogore. Odhiambo sani wan kod Nyasaye manyalo golo luth ma jachien ochweyigo. Wan kod ji mang'eny maywakie Kenya ahinya nikech jasigu nyochwo kenyno kod luth moro ma jachien no nyochwo kod luth ma ka en kod mirima omiyo mirima manyo en go omiyo kenyno ok nyal dhiyo maber. Okinyi sani kod sani wan kod Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok iluongo Yesu ma ruodh jo-Galili. Hosana ma nyakwar Obedi en ema en gi teko. Muma maler wacho e kare mar ang'wen niya ni osemiyo ringrena kod denda osedoko moti ka jal ka jal mosetho. Iwinjo jachien kosechwo ng'ato to dend ng'ato ok bed kaka en. Wan kod ji mang'eny ma kirango ng'ato tinyalo wacho ni en jahigni 50 to kara en jahigni 30, kata ginyalo wacho ni en jahigni 70 to kara jalne en jahigni 50. Nikech ang'o? Jachien kosechwo ng'ato kod tonge kata kosechwo ng'ato kod runge, jalo ngimane ok nyal dong' kaka en, kendo nyalo bedo ka jal moti kata ka jal mosetho. Muma maler wacho niya, Jeremia oywak niya, "E, jali osechwoya kod ludhe, oseketa mondo abed ka jal moti, kendo osemiyo adak ka jok motho, adak kuonde molel ka jok motho." Muma maler wacho ni Jeremia oywak ahinya. Okinyi kawuono kwaloso sani, wan gi ji modak kuonde mok onego gidagie nikech jachien, ludhe ma jachien ochwoyo kuomgi emomiyo gidak kuonde molelgo. Wan gi jok moko modakie ngima mok onego gidagie, to okinyi sani akelo Yesu. Hosana ma ja-Galili, jal ma bade otimo teko, jal manyalo pudho ng'ato oko nyakela gi chunje mag dala mag siko. Iwinjo kata ka jachien osechwoyi ma kata okinyi sani iwinjo ka pi wang'i go kalakala, ipenjo ni to Jehova nobi karang'o mondo Jehova oresa kata Jehova ogola oko e langi chunje mag dala mag siko mag mier, kata Jehova ogolna tonge mosechwowa. Wan gi jok ma tonge osechwo mang'eny e wuodho warruok ka ma ka bobet to winjo ka en gi majeraha, openjo ni tadhi mbele koso aweya. Okinyi sani abiro wachoni niya, iwinjo tim kinda nikech Nyasaye ok ni Jehova nindo. Nyasaye neno gimoro amora matimore, to Jehova losi nikech wach makiny ma Jehova oikoni mbele. Ng'at ma Jehova nyalo timo ne ng'wono en jal motimo kinda. Yesu chieng' moro wacho niya ni to mana ng'at motimo kinda nyaka giko, jal ema namiyo osimbo ma iko ne jogo ma hero. Okinyi sani awacho niya, mama, kata ka ne wiyi osechal ka gima chunyi osebedo ka gima jok, misewacho kod chunyi ni adiera ok owinjore mondo adhi mbele kod tich Nyasaye, ok owinjore mondo adhi mbele kod warruok, nikech warruok ok osekelona ohala, warruok ok osekelona ber, asebedo ka ywak pile. Jeremaya noywak to en jatich Nyasaye, owacho niya, en ng'a manoresa? An ema jasigu oseya malo kendo chwoya kod ludhe, kendo ludhe ma gichwoyago omiyo osesemba moketa e mudho kama otimo mandiwa maonge gima ber manyalo neno. To wacho niya, jasigu nosemiyo denda odoko ka ng'at moti maonge kod ber, maonge kod chia. Wan gi jok moko ma jachien kaluwore kod ludhe mosechuogigo nyaka ma gituoche, jachien nyokawo nyaka sochegi ma gidong' kod sura moro moko margi. Okinyi sani awacho niya, duto te nyalore kuom jal moyie kuom Yesu, duto te nyalore kuom Kristo ma Ruodh owarwa. Onge gima ok nyalre kuom Nyasaye maduong' manyar nyalo, Jehova makelo kod TV ka kod okinyi. Kata iseywak dichuo, kata iseywak dhako, iwinjo nyako kata ibedo iseywak kuom kaluwore kod gik ma jasigu timo e ngimani. Ma Jeremaya oywak owacho niya, ni an ema jachien ni osesanda kendo Kendo dende osebedo ka jal moti nikech gik ma jachien timo e ngimana ok oseyiena mondo abed kod denda maber. Wan kod jal manyalo timo rejesho okinyi sani, wan kod jal man gi teko, wan kod jal man kod teko e lwete, jal man kod nyalo, jal man kod nyalo okinyi sani, jal man kod nyalo no, Yesu Kristo ma Ruodh owarwa. En ema kele TV ka kod okinyi. Iwinjo nade dichuo? Donge inyalo manyo Yesu kod okinyi sani? Donge inyalo manyo ja Kalvari? Osana nyakwar Obedi, Yesu ma nyakwar Jesse, en ema en kod teko. Onge gima osetamo Nyasaye. Iwinjo kata ludhe mosechweyigo, kata nyidhi kuom ajuoga, ajuoga nyoko okelo ne dwoko mama, kata nyidhi kuom jomirieri, jomirieri nyochamo pesa nyoko okelo ne dwoko, nyidhi nyaka India kimanyo thieth. Iwinjo kata thieth nyotamora. Wan kod Yesu nyalo manyalo duto te, kuom jalo moyie, kuom jalo moyie ni Nyasaye nyalo. Okinyi sani gima nya ok nyalre onge, kuom jalo moserwako Yesu ja Kalvari. Osana ma nyakwar Obedi, Yesu ma nyakwar Jesse, Osana jabaro nam, Yesu ma nyakwar Obedi, en kende moromo kod okinyi sani. Jeremaya ywak, iwinjo mama kata iseywa, iwinjo dichuo kata iseywa, omiyo ji ochayi nyaka jok moko onego chayi nikech ludhe machuoyo ng'etni koni kod koni. Kidhi mbele to ludhe chuoyi duki chien, kidhi chien to iyudo ka luth moro bende oseikore chako chuoyi. Iwinjo onge gima osetamo Nyasaye, onge gima osetamo ja Kalvari. Iwinjo ka ng'ato okawo Nyasaye ka gire mar geno, ka gire mar lwe, to Jehova kelo ni to miyi loch e lweti. En wach mane mineno ka jachien osechwoyigo matek, miwinjo ka chunyi osekonyosore, iwinjo ka iselalo yie, iwinjo ka isewito geno. Jehova nitie kod okinyi sani, jal maratego, Yesu jal marahuma, en ema en kod teko kod nyalo. Gima osetamo Nyasachwa onge, kata okinyi sani duto te nyalora. Iwinjo gima isetemo kod riekonino mosetamore no, kuom Yesu Kristo ja Galili, kuom Yesu Kristo ma ja Nazareth, duto te nyalora. Gima isetemo godo dakiteche nyaka kajukego, gigo duto te nyalore kuom Yesu. Kata e odi kanyo mama, Jehova nitie mani kod teko, Nyasaye manyalo loso keny ni bed keny kaka nyichako. Jehova ni kod keny, Jehova wan kod keny ma jachien osechuoyo kod adunga, osechuoyo kod olube, ma kata okinyi sani kaloso kodi dhako tineno ka keny ni ok dhi kaka ne nitie, gino miyo pi wang'i chwer. Iwinjo dichuo kata chiegi okethore, jochien osechuoyo kod chiegi kod odunga ma chiegi ok ong'eyo ni enie keny, otimo gik mag anjawo mag fuwo ma samoro bende kudo wiyi ne dichuo. Wan kod Nyasaye maratego mar nyalo manyalo golo loth mosechuoyo ng'ato, gima osetamo Nyasachwa onge. Iwinjo dichuo kata nyithindi ochuo kod olube, nyaka nyithindo manyi puonjo mochopo nyaka mbele manyalo yudo tije mabeyo, odokie dala riembo apiko, moko bende baro mana yien kamadho changa. Wan gi Nyasaye manyalo timo ni ng'wono kod okinyi sani, jal maonge gima osetamo. Iwinjo kata ka in kod tuo ma jachien nyochuoyi godo ng'etni, ma kata okinyi sani isetemo kod dakteche kama initie, ipenjori niya, en ng'a manoresa, en ng'a manokonya, en ng'a manochanga? Nikech ka thieth tisetemo ma pesa ni orumo kuom dakteche, wan kod Nyasaye maratego mar nyalo. Iluongo jal manochwade e musalaba Kalvari. Muma maler wacho niya ni nochwade boka 39 to del ka del noting'o tuo. Iwinjo tuo machandi no, Kristo emomiyo no Kristo nochwade e musalaba. Giwinjo lutho ma jachien chweyigo no, mane miyo Kristo notho e Kalvari. Omiyo Jehova wacho niya, orumo duto. Mane gima Yesu Kristo ma Ruodh Galili nowacho e musalaba ka chunyi dwa chul. Owacho ni koro asetieko tija, koro orumo duto. Gik masandi mama, mane momiyo Yesu notho e musalaba Kalvari e kar yanga wiche tok dala. Muma maler wacho niya, wacho norumo duto. Okinyi kawuono awacho niya, en lotho mane ma jachien osechweyigo miwinjo ka manyi kwe momiyo iywak odiochieng' kod otieno. Muma maler wacho niya, Jeremaya oywak, owacho niya, ne ludho osechwoya. Kata okinyi sani wan gi dhako ma samoro ludho osechwoyo, jachien osechwoyi kod ludhe ka en kod mirima, omiyo gino ma ikwe mama, wan gi Nyasaye maratego mar nyalo. Osana ma Ruodh owarwa, en gima osetamogo onge, en ema en kod teko kod nyalo mar golo luth ma jachien osegoyigo, mar golo luth ma jachien osechuogo kenyni. Iwinjo kata in nyathi ma nyako, kata inie kenyni kanyo mama, to iyudo nyathi otami, jachien nyochwoyi kod luth mar utasa. Jehova nitiere, jal ma nyochweyo dhako kod ich mar ting'o nyathi. Jehova jal ma chweyo nyathi ei ng'ato. Nyasaye nitie mama. Iwinjo onge gima osetamo Nyasaye. Aselamo kod jok moko manyo onge nyithindo moseyudo nyithindo. Osenyisa ratiro ni gima tamo Nyasachwa onge. Iwinjo kata in dhako ma migumba, Nyasachwa nitie. Kata in nyako dhako man gi kisoni ma konyuolo nyathi to nyithinde tho. Mana jachien nyochweyi kod kisoni. Jomoko jachien nyochweyo kod lor. Onge gima tamo Nyasachwa. Jehova nyalo duto te. Ere gima tek ma jachien osechweyigo ma samoro kibedo to inyalo ywak, samoro kibedo kata kibedo kar kedi tipenjori ni to en ng'a manoresa, en ng'a ng'a manogola luth ma jachien nochwoyago ni? En ng'a manobina e kinde ma jachien sanda? En ng'ano manobina e kinde ma jachien oa malo kod teko? Okinyi sani awacho niya, kuom Yesu Kristo ma ja-Nazareth, jal mabiro yalo e TV ka kod okinyi, ok odewore gima jachien osechwoyigo, ok odewore gima jachien oseketo kuomi. Wan kod ji mang'eny ma jachien oseluonegi wach. Muma Maler wacho niya, Jachien oseluwo konda kuoma weche kendo oseketo na ageng'a mondo kik awuog oko. Wan gi jok ma jachien oseloronegi nyaka e udi ma ok ginyal wuok oko. Muma Maler wacho ni Jeremia wacho niya, jachien ni oseketo na okuta, oketo okuta ma ok anyal kadho kendo ok oseyie mondo awuog oko. Wan gi ji ma jochiende sando ma kata sama waloso ni gin e ute mag osiptal, gin e ute mag utegi ka ginindo e otanda mar midekre. Jachien oketo negi okuta ma ng'ato ok nyal nyono kata dhode. Jachien oketo ne okuta ma ng'ato ok nyal wuok e otanda mar midekre. Wan kod ji mang'eny ma jochiende oketo negi okuta ma kata ok otem godo mar njugu to ok onyal sudo. Otemo kod ohala mar, mar uso makaa mano bedo tamre. Otemo kod ohala mar uso mitumba mano bedo tamre. Jachien oketo ne okuta moluore diere mowacho niya, in kae mibiro luororie. Muma wacho ni Jeremia oywa ni Jeremia wacho niya, jachien noseketa mondo awuoth awuotha ka gondora agonda. Wan gi jok ma gondore agonda kamoro achiel. Okinyi sani wan kod Nyasaye maratego mar nyalo. Kata obedo ni isegondori ma nyaka jok ma nyonyuol toki osekadhi, wan gi Yesu ja Kalvari. Kata okinyi sani, kata bed ni in dhako ma jachien osesando, ma in ilurori alura kamoro achiel, jo ma nyaka jok ma nyonyuol bang'i, ma nyo iluw bang'i mar abich, ma luw bang'i mar ariyo, ma kata mar adek, jogo te osekadhi. Wan kod Nyasaye maratego, jal manyalo pudho gima tek ma jachien oketo e ngimani, jal manyalo pudho gima tek ma jachien ma jasigu. Awacho kundauno niya, ni kata ibed in dhako malor, Nyasachwa ni kod teko mar golo chunje mag lor oko. Jehova ok nochweyi dhako mondo ikos bedo kod nyathi. Iwinjo kata in dhako man gi gisoni ma konyuolo nyathi to nyathi tho. Nyasachwa ok jamiriambo. Jehova ok nyal miyi nyathi to bang'e to okawo. Iwinjo jachien no, jachien onego rad kod Yesu kod okinyi sani. Iwinjo kata in kod ura, jachien mar ura mag ndulume kogore kuomi, kata jachien nyochwi kod odunga mag ludhe mag ura mag tuoche mag ndulume. Kokinyi sani awacho niya, kuom Yesu Kristo ja Nazareth, jal mabiro yalo e TV ka, kuome duto te nyalore. Bende iyie koda kod okinyi mondo alamie kodi Nyasache polo? Bende iwinjo kiserwako yie mondo alamie kodi Nyasache warruok, jal mokelo ya TV ka kod okinyi sani, mondo wane teko kod nyalo manie bad Ruoth, mondo wane teko kod nyalo manie bad Jawa. Awacho niya, Jeremaya oywak owacho niya, aye an ema ludhe chwoya, kendo jalni oseketa nyaka e mudho, ok odwa ni mondo ane ler. Jalni osegerona nyaka okuta, ok odwa mondo awuog oko. Jalni oseketo denda mabedo jal moti, kendo adak kuonde moler, kendo achal mana jal mosetho. Okinyi sani awacho niya, kuom Yesu ja Nazareth duto te nyalora. Kuom Yesu ja Nazareth duto te nyalora. Gima ok onyalre kuom yawuoyi mag dala, kata gima ok onyalre kuom fedha kod dhahabu, gima ok onyalre kuom riekoni, kuom Yesu Kristo ma Ruodh warruok, kuom Yesu Kristo ma Ruodh jo-Galili, duto te nyalore kuome. Kia kiserwako yie, ka in e otandani, adwa ni irwak yie mondo alam kodi Nyasaye. Kata in e otanda mar midekre, kata in e osiptal, kata in e jela, kata in e odi kanyo mama, ok odewre gima jachien osesandigo. Kuom Yesu kirwako yie to duto te nyalore. Ndiki e buk mar Jo-Hibrania 11 matindo tindo auchiel ni jal madhi ir Nyasaye mokwongo nyaka oyie ni Nyasaye nitie, to Jehova ni kod mich mamiyo jogo madware. Ni jal maonge kod yie ok nyal bedo malong'o ne Nyasaye, nikech jal madhi ir Nyasaye mokwongo nyaka oyie ni Nyasaye nitie, to en kod mich momiyo jogo madware. Ka in kod yie, go chongi piny kinyalo goyo, kok inyalo goyo to kama inindeno, adwa mondo ibed kod yie ni kuom Kristo duto te nyalore. Yie mondo alam kod Nyasaye. Nyasacha kendo wuonwa, Wuoro maler aseko miyo iduo. Erokamano Ruodh owarruok, osana jal ma nyaka neni. Duong' kod nyalo kod teko Yesu mondo odogni. Ne dhakoni ma ludh osechuoyo ni, ne dichwo ma ludh osechuoyo ni Ruodha. Jehova timne ng'wono. Wuoro maler ikete thuolo kuom jasigu, kuom lwenje ma entie. Jehova mani polo ji osenyiere, ji osejara. Odong' kende, odong' nyamasi, in kendi modong' kodi. Osebedo kopenjo ni to ruoth nobi karang'o mondo oresa lwet jasigu masanda. Wuoro maler a malo mondo irese. Timne ng'wono jal matuone changi. Wuoro maler jal minyiero mijaro ndi. Jehova ane malo timne maber. Nyingi mani kod nyalo kod teko. Yesu Kristo ma Ruodh warruok mondo iduo. Nikech isewinja kendo isea malo mondo itim mana kuom yie nyingi maler. E nying Yesu Kristo nogo Ruodhwa. Amen. Agoyo ne Nyasaye mar warruok erokamano, jal mosetimo ng'wono mondo abi ka. Iluonga Bishop Joseph Odindo. Ajaseme kakelo kit mikai, ajal mowara jatich Nyasaye Yesu ma Ruodh warruok notimona ng'wono mar warruok, emomiyo achopo ka Jumapil ka Jumapil saa ang'wen nyaka saa ang'wen gi nus mondo aler kuom wach ma Jehova oketo e chunya. Nyasaye mondo ogwedhi. Asekendo, asekendo dhako ma dhako Karen Akinyi ma Nyagem Yala. Jehova osegwedhowa kode kanyo kod nyithindo buora. Nyasaye mondo ogwedhu mang'eny. An adak gi sani an e piny Nairobi ka kama iluongo ni Kibera, Kibera kama iluongo ni Katwekera. Kanisawa ni Katwekera kanyo opposite PAG Church. Nyasaye mondo ogwedhi. Ka in kod wach midwa ni walamie Nyasaye, nambini na gin ma piny kadho piny kanyogo 07 20 31 60 52 kod 07 88 43 91 18 mano Airtel. Nyasaye mondo ogwedhi, Jehova oting'u malo. Ka in kod wach midwa ni walamie Nyasaye, kik iluor, igoyo sime to walamo Nyasaye to waneno gik madongo ma Jehova timo. Nyasaye mondo ogwedhu nyaka Jumapil manyien. Shalom. Amen.